Fwambo machielo makare nyako Ramogi orwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo e televisen mari migeno Ramogi TV. Odhiambo tarehe 29 dwe no mar achiel 2024 en mor marwa ni Ramogi TV mar weche manyien waikore e yo makare mar nyisi mago motucho kotinyo koda masira mano tucho kiny makawuono nyako Ramogi Juang kama oganda 11 no wito ngimagi. Kopogore kod mano bende ng'ur ma obet kuwuok kuom duol mar governors wi omenda ma ichwalo negi kuwuok e sirikal mamalo koro gin kod chung mar kaka gidwane mondo ochwalnegi omenda go. Bende twak mondo dhi mbele kotenre kod gedo mag ute mane ogonyore ka bende kawuono no gi odiochienge mar 10 ka oganda no chiwo pachgi od bura mamalo kama koro moko kuom gisiro wachno kata kamano wach mathoth oganda kia George Bati en ni nitiere 1.5 mar yuto moramora kata obedo ni okine osara kata obur mane yoro ni mama gimoro dala kacha lofu moro achiel to sirikal pod dwaro no 1.5 mana tamalo wamiege kuku mar wachno. Wan gi mago motenre kod weche mag thieth nyako Ramogi to kod weche mag arita bende nitie weche manyien mag Oimore kawuono ni kamoro amora ma intie kidwani ng'e adieri kuom gik mosetimore odiochieng' mangima to ma e kama owinjo bed ni kete. Kata kamano mokwongo wayud thuond weche. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Waseyudo ji 17 jomoko kuomgi nigi injuries matindo wengine walikufa. Ji 11 owito ngimagi masira mar apaya motimore okinyi makawuono e gweng' ma otho e apaya maya Kisumu kadhi Nairobi. Mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Yuaruok pod omako sirikal mamalo kod sirikande mag counties ewi pok mag omenda ka riwruok mar governors onyonore ni piny owacho owinjore ochwalnegi bilioni 450. Ng'ombe zetu tulipiga ripoti kwa serikali as to wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live lakini hawakuweza kutusaidia. Jopiny ma Kuria East ogolo duond gi kaluwore gi medruok mar kuo jamni e alworano. Machiegni nyako Ramogi bet thuolo mar ndiko no kokale namba 36000 kata kokale mbui mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachel kod Twitter kata X handle marwa en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Wantiere gi jaloko marwa Lizo Tieno odhiambo makawuono nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wacha kod mago mag thieth kamata migawo mar thieth Susan Nakumicha oyango ni mibadhi ne nitie chenro mar chwalo thieth ne jopuonjre mantiere e skunde ma pacho kamago skunde mag sekondar kana Nakumicha network e kaunti ma Taita e nyasi mar kedo kod kansa mar dhod nyodo. E kinde no bende oyango ni maromo bilion 4.3 ne olale mibadhi e bwo chenro mar Eduafia mane ichiwo gi kata kad mar NHIF ma ji osebedo ka tiyo godo. Chenro manyien madhi kawo kar NHIF okoyango thieth e chenro mar Eduafia. Chakre higa mar 2018 chenro mar chiwo thieth ne jopuonjre mag sekondar e skunde piny owacho osebedo kayot nikech chenro mar Eduafia mane ichwalo kod okumba mar thieth mar NHIF e chulo nengo mar thieth ne jopuonjre e skunde piny owacho. Gi lokruok mar okumba mar thieth kod chenro mag siro thieth kowuok e NHIF nyaka e SHIF mayangore sani kendo en ni chenro ni mar Eduafia kare osebedo kod mibadhi. Mane oyang kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mane loso e kaunti ma Taita Tavaita e kinde nyasi mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo. Nakumicha oyango ni nitie mibadhi mar omenda maromo bilion 4.3 ma osemieno chenro mar Eduafia nyaka ne ochakre pacho ka. Eduafia mwaka uliopita na ule mwingine serikali ya Kenya iliweka 4.3 billion kuhudumia wanafunzi. Cha kushangaza ni kwamba hizo pesa zote zinasemekana zilitumika kwa sababu ya wanafunzi. Sijui kama hapa Taita Taveta wanafunzi walitumia bilioni 4, walitumia kweli? Sini ukora. Chenro mar Eduafia mane ochaki tendo Uhuru Kenyatta osebedo ka siro jopuonjre ma ok tin ne milion 3.4 e ongirimiti mane okete kind NHIF kod migawo mar somo. Chutho to chike 4 manie bwo Social Health Act okomulo kata matin chenro mar thieth ne jopuonjre gi. So katika hizi sheria mpya tumeondoa Eduafia na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Nakumicha bende okoni okumba mar NHIF ne opong kod mibadhi kendo thoth ji mane gin jo mibadhi
ok bi kalo loka nyaka e chief. Hii NHIF kwa sababu ni kama chombo ambacho unachotea maji lakini kiko na mashimo. Ukiweka hii inatiririkia huku, ukiweka hii inatiririkia huku. Sasa hiyo ndoo ambaye imetoboka inaitwa NHIF nimetupilia mbali. Nimenunua ndoo mpya inaitwa Social Health Authority. Wale wajeuri wote wezi ambao wako katika NHIF, sina uoga wa kuambia, mimi siendi na nyinyi kwa SHA, mnabaki huko kwenye kuna wizi. Kapenjo maduong' to en ni bende migao mar somo chano chwalo winjruok machielo kod chief mondo mi thieth odhi nyime ne jopuonjregi koso rumo chuth kokalo e skunde mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi ene ywaruok pod omako sirikal mamalo kod sirikande mag kaunti ewi pok mag omenda kaunti kama riwruok mar governors onyono piny ni piny owacho winjo bed ne chwalo negi omenda maromo bilion 450 kaka pok ka sirikal mamalo to chung'ie bilion 398 magi komenda 2024 2025. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kindeno mar migepe mag piny owacho mamenyo bajet kod ochumi monywando riwruok mar governors midendo gi kisungu ni IBEC kar jot mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua karene boma Nairobi. Your Excellency, all protocol. Romo mar riwruok mar governors chalo ka gima ne opogore paro kod sirikal mamalo madwa ni mondo chwal ne sirikand kaunti pok mar omenda maromo bilion 398 to governors to nyonre ni nyaka giyud mana bilion 425 e bajet mar ikomenda 2024 mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Hatukufurahia lakini tulichukua tu kwa sababu ilitubidi kuchukua. Duol mochung' ne ng'ingo pok mag omenda mag county CRA doko ni counties owinjore oyud pok mar omenda maromo bilion 391 paro mogwenyore kod governors kanyakla kod sirikal mamalo. Tunapendekeza na tunaitisha na tunasema kama counties bilioni 450 ndizo zinatosha ili tukaweza kuendeleza kazi za county pasipo na shida nyingi. Kata kamano, jalup jatend piny Rigathi Gachagua to koni sirikal timo duto manyalore mar neno ni omenda mag counties ochope wang' sa mar chwalo tije kabende okone counties mondo mi otiekre kod gope mapok ochul. We wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Governors okoni pod gibiro dhiyo nyime kod piro piny owacho mondo med gi omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko kata jopuonjre mag nurseries kota chenro mamoko e counties. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. County inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing. Tunasema hivi ambazo ni pendekezo, najua haliwezi likapendwa lakini ni lazima tuliseme. Itabidi itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika county, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Yorok mapek pod mienjo e kind piny owacho mar county kod sirikal mamalo ewi pok mar omenda ma sirikal county dwani mondo piny owacho mamalo chwal negi omenda machopo bilion 450 mopogore gi dwach sirikal mamalo ma nyalo kelo ywaruok mathoth ka counties oluwo ni moko kuom tije pod oninde buya nikech onge mar pesa noendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro yangore ni ute manego gi ogonyore matend Kenya Kwanza osebedo ka chwalo chenro mage ok gerne jogo ma onge kod udi kaka osebedo kaliekore to ibiro nyal ng'iewo gi mana gi jogo mantiere kod yuto kendo osebedo ka chulo osuru mar 1.5 mar yuto margi. Moyangi gi komiti matayo chenro mar gero utego e od bura e kinde winjo pach oganda jo Kenya manodonjo e odiechieng' mar 10 riwruoge mag rawere jogo mane kod ng'ol kod kinde ma pacho ka bende ne oyudo thuolo mar golo pachgi ewi weche mag chenro mag gero utego. Chenro mar winjo pach jopiny nodonjo odiechienge mar 10, chenro ma osebed ka itayo e od bura mamalo. Oganda modak kuonde mayuto ji ni piny onyiso mor margi gi chenro ma kamano ma gigeno ni koro biro ting'o gi malo kendo loko ngimagi. I appreciate the idea of the housing we accepted as people from Mathare
and we'll appreciate and thank if we can consider us and consider our people of living disability, even single mothers as they have said. Hii pesa ndio imekatwa watu. Inahitajika isaidie watu. Ni njia gani tunafaa zaidi tunaongelea? Tutaitrim corruption. Tafadhalini, kama hii pesa imewekwa ya kujenga nyumba, wache iende kwa nyumba. Wache ifanyie wananchi kazi. Jochung' ne rowere manoyuore twak makamano bende onyiso mor margi gi chenro mar gedo mar udigo ka jokanyo e riwruok johala e sekta mar Jua Kali onyiso geno margi ni chenro makama biro jiwo ohala e sekta no kendo chiwo kuonde jot mowinjore ne oganda. We as youth in the construction industry support the housing levy because it will unlock the affordable housing program, and we also support the legal framework that is being put in place by the finance and the housing committee, the joint committee. When I look at the representation of that board, there's no youth representative or a minister of youth who can talk about or represent the interest of the youth. Kata kamano, oyangore ni thoth oganda osebedo kaonge kod ng'eyo makare ewi kaka chenro makama biro tiyo. Komiti mar od bura noyango ni utegi ibiro mana ng'iyo gi jogo ma osebedo kasolo 1.5% mar yuto magi e aguluno. For these affordable houses, if you don't have an income, you can't own the house. Because the house is not free. So, because for you to qualify for this house, you have an income. So then how do we make sure it's fair in that the person earning a small salary is contributing to the house that you're going to buy, even maybe when they are not able to buy it, and then you're not contributing. I think that's the point they're raising. For those people who are going to be considered for the houses, allocation of the houses, they should be the people who are actually contributing 1.5 of their gross income, be it salary, or from business or from other sources. Bende oyangore ndipo nono ni chenro no puodhi kendo odhi mbele biro chuno jo Kenya duto mantiere kod yuto mora mora kata biro ni okondik gi tijo sara to yuto gi ibiro timne gi nonro kendo ibiro juogi osuru maro matama la 1.5. They are not understanding that their incomes are going to be assessed, right? And they are going to pay 1.5% of their gross income. Those are people who are not actually working. Maybe the people in Jua Kali, Mamba Boga, and those kind of people, they are not understanding that. They, what is in their mind is that the people who are working, they are going to be deducted 1.5%, put out the houses, and then now they buy the houses. I think this is something which Chair should come out very clearly. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK kata kamano podo nyono piny ni chenro makama nyaka tim kalore gi chike mapacho ka kendo nyaka chiw lere wi kaka ibiro ng'ad pes jopiny kod kaka ibiro yud lowo migere utego. Apart from telling people they are supposed to pay taxes, you need to show them who is going to collect, how, where, and when. One of the aspects of good governance is transparency and accountability. Is it proper accountability to dispose of public land, prime public land, without getting due compensation for it? We're a God-fearing country. And even if we were not God-fearing, being law-abiding means the means and the end must be appropriate. Mabire seche madoho mapacho ka osegolo ng'eto matamo chenro mar gedo mar ute manego gi ogonyore dhi mbele nikech en ataro mar chike mathurka. Ramogi wasudo jatend piny Kenya William Ruto ne oriwore gi jotelo mamoko mag Afrika e lalruok e boma mar Rome e piny mar Italy. Ruto lose wi dwaro mar riwruog pinje Ulaya mako motegno tudruok e kinde kod pinje mag Afrika mar jiwo chenro mag tiyo kod teko mar reso chal mar kor lwasi. Ruto puoyo Kenya kuom bedo para manyime e jiwo chenro mag bero chal mar kor lwasi. Romono mandala ariyo geto medo jiwo winjruok e kinde pinje Afrika kod piny mar Italy. Great to be in your country. Thank you very much. Koronga jong japar gachielo wito ngimagi masira makoch mar apaya gwenge ma utho e apaya ma Kisumu kadhi Nairobi e kinde ma ji 39 dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e masira makamano.
Kaluwore gi ripot mogol gobila ji 11 mane owito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 kod rawera 1 ka ji 39 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ahero Sub County kod kar thieth maduong' ma Kisumu, Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Jafo marwa Sharon Ong'ao ntiere kod ler mathoth. Masira mar apaya manotimore kar saa 8:30 otieno. Masirano noriwo nyamburko aina mar bas mawuok e kambi mar Super Metro namba mar andika KDG 188H manowuok e piny Burundi kochomo Nairobi, mabende norado wangi lori namba mar andika KBX 354V manoting'o chele manoriko chomo Kisumu. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 manowito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 gi rawera 1. Jowuoth 39 manoyudo hinyruok makoni kod kocha noring godo e od thieth ma Ahero Sub County, ka moko noring godo e od thieth ma Ramogi Odinga Referral. Lipod obila bende yango ni kwan jowuoth manoidho bas kaachiel gi mane nitiere e lorino ok ong'ere. Derep bas kaachiel gi derep lorino gin moko kuom jowuoth mane otho kanyo. Jatend weche thieth ma apoya e kar thieth ma Ramogi oyango ni ji 17 osechwal kowuok e kar thieth ma Ahero Sub County, kendo lero ni kwan makamano pod medore. Okinyi makawuono wayudo jogo mohinyore ajali ma barabara, waseyudo ji 17, jomoko kuomgi nigi injuries matindo itwang'ogi to gidhi dala, to moko was stabilize, 3 kuomgi nigi severe head injuries which mapod wa investigate to pod wa stabilize gi. Jowuoth manotony masirano wacho ni nyamburkono ne riembo e ng'we airititi. Kwa tunatoka Jinja na gala Super Metro. Hapo njiani sijui ni sehemu gani make somo wenyeji. Na hivyo dereva tangia alipokuwa tunatoka hivi, tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku watu wengi walikuwa wamelala, wenyewe tulikuwa active like so sana. Tukashangaa tu hiyo ni vurugu hivyo, tumegongana hilo gari la mchele, watu wameruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda, wengine uwezo wa Mungu tumeokoka. Sisi tukitoka pale Uganda tumekuja kwa basi la Sacramento. Tukifika pale bisi zikikutana tumegongana, wengine walikufa. They took us to a small hospital. I don't know the name. From there they said that no medical. Then they transferred to this big hospital. Thoth jowuoth mane otho kaachiel gi mago mane oyudo hinyruok makoni kod kocha ne wuok e piny libamba ma Uganda gi Burundi. Ringre jomowito ngimagi masira makochno okane kar kano ringre ma Ahero Sub County Hospital, ka nyamburko manokelo masirano oywanya ketesendo bila ma Ahero. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ramogi wasode wach moro mabende en ma kodhoke ni obila ma Kisii manyo jayalo moro mar kanisa PAG e gwenge mag Mariba ma itudo kod ketho mar bambo nyathi moro manyako ma grade mar 4. Yangore ni nyathino nyocha rikor mondo mi otirne jatelono chiemo to ema olokore kode kendo timone tim maranjao. Nyathino ma jahigni 10 odong' kod rem duong'ne bang' rochruok ma otimne gi achijno. Obila mag gwenge ma Kisii kawo tudre gi mago kwach kich luwo ndach achijno masimbege sani koro yango ni nyocha oloro mana bang' ka osetimo tim maranjao. Nilituma mtoto kwa pasta, akamchukulia chai. Alipomchukulia chai, mimi nilidhani mtoto atarudi akiwa sawa. Mtoto akakuja akaniambia, mami, pasta amenifanyia kitendo mbaya. Nikamwambia sasa tuende kwake. Tukateremka, tukafika kwa huyo pasta. Nikamuuliza huyo pasta, nini ulifanyia mtoto wangu? Akaniambia sijamfanyia kitu. Nikamwambia sasa kama kumfanyia kitu, sasa nitamchukua hospitali. Nikimchukua hospitali ndio nichue ya kwamba hukumfanyia kitu. Mtoto alipimwa na daktari huko Keumbu. Wakaangalia wakasema ya kwamba alifanya na mtoto akostia na tears. Mimi nataka
mtoto apate haki yake. Kitendo cha ajabu ambaye kimenikasirisha kabisa katika sehemu hii ya Amalibani ya kwamba mtoto mdogo alinajisiwa akafanyiwa maovu makubwa, ambaye hiyo sasa hata kama wenye kijiji nimeona wamekasirika na wengi wamelaani hii kitu. Moko kuom jodak Mombasa koro nyiso luoro kaluwore gi riekni opogore ma jopiny tiyo godo e temo thiedho tuo wang' masani omuoch kaunti ya Mombasa. Magi koni chali timore nikech tend county pogo wuok ayanga gi chenro moyiedhi mar gayo tuono masani landore mapiyo e kuonde mopogore. Jafwambo marwa Georgia okomiwa ler koa e kaunti ma Mombasa. Kwan dhano mamedo gamo tuo wang' e kaunti ma Mombasa medo mana dhi malo, gino makoro kelo luoro e kind jodak. En okang' makoro miyo jopiny biro gi riekni mopogore mar temo thiedho tuono maloko wang' bedo makwar kendo makuot kaachiel kod golo ololo machokore. Ne gisepimo pi nam motimo chumbi mane giyudo ni pigno nyalo thiedho tuono, nikech majority mag ji modak Likoni, ka giwuok Likoni iyudo ka ng'ato ji onure pi kaluoko wang' gi pi nam ni biro thiedho. Dakteche be nigi gadier gi pi nam no ni nyalo thiedho wang' ng'ato. An gino napenjo gi mondo umina gi penjo mondo giduoke ni pi nam ma ji luoko go wang'gi ni ben adier. Kendo ka wawinjo rumas moko be wawinjo ni majan ikete pi tichwako, to kosechwaki ni tiluoko go wang'i to moko ndeng'e. Chingiso ni seche mimulo wang'i sami moso ng'ato no eka gigienea. An aneno ka ber ma shirika manene konyo ga dhano ka shofko giri onego come in mondo okony county government. Nwach ko okonyo gini dhi landre kamoro amora. To gin koselandre chopo kuom nyithindo kata skunde ibolor. Nwach ngo ka diere kan olor skunde, olor kanise, ji koro claim, ji kusom, ji kiti to gno duoko chumi marwa piny. Omiyo kenge go oketgi mapiyo, koko oketgi tuoche dhi hinyowa. To kata bedo ni jogo manie sekta mar thieth jiwo weche mag ler, ne wayango ni onge okange moketie kuonde ma dhano chokore mathoth kaka tesende mag bas kaachiel kod chirni. Weg nyamburko mating'o jowuoth bende ywak mana ne piny owacho mondo mi osirgi e gayo landruok mar tuono. Mimi dereva matatu. Kulingana na ugonjwa bwana naona umeenea sana. Watu wengi wako na ugonjwa na sioni kama watu wanapata matibabu ya kutosha. Watu wanaingia kama kawaida tu. Sijaona watu wakirusha mkono wala nini. Mwito wangu kwa serikali tuangalie huu ugonjwa bwana usienee zaidi. Watusaidie. Maana tumeadhirika Mombasa, watu wengi wameshikwa na ugonjwa. Jimosore ya mosa okwane kata ka ng'ato nitie sanitizer migone ng'ato, ji beda kaka ji bet kawaida. Okwane kata ni koro gimedo ni tuo wang' obiro, koro ji obed kama ji osodre mondo kik tuo wang' mak ng'ato. Kata kamano, jogo manie sekta mar thieth jiwo jopiny mondo mi owe tiyo gi yedhe mag nyaluo e gayo tuono. Gikoni yo mowinjore en manyo thieth e ute thieth. Putting anything foreign in your eyes is very dangerous because we are all different, our immunities are different, so what might work for one person will not work for the other person. Anything foreign in your eyes, I have heard of honey, salt water, I have heard of tea, all these are not safe. We know closing borders means a lot, people's livelihood. So what we are doing is to send this message. This is something we can prevent. And prevention is always better than cure. Gikoni nonro yango ni tuono ok nyal kelo tho kata loko ng'ato bedo muofu, mak mana ka gitiyo gi gigo moko winjore e temo thiedhe. Nyiewo sanitizer chieng' ni 200, abo nyiewo moko sama nyiewo sanitizer. To gi tuoni kosemaka ing'eno ko mako sirikal mo maka. To samo maka ganti ng'enu ni ushuru midwa cha kwa kabigole. Omiyo kange nyaka gimiwa sanitizers waluoko lwetwa, pilogo gimiwa. To kochuno nyaka jirwak mask ng'ato kik fuol karango nyawadgi ama karango nyawadune marach. Gima kata ngolo warwaki wangewa kikine nyawadu ka mi tuono. To kata bang' tuo mar wang' muoch ndalo buora mokalo e kaunti ni ma Mombasa, thoth jodak koni piny owacho pok oketo kange mowinjore mag neno ni gikedo kod tuoni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Daka prayo kod adek bang' sa adek mar otieno, ripod no mochiwnwa kanyo koa e kaunti ya Mombasa gi Jojaoko. Tero yo mokwongo kata kamano warwako pachi mondo wagoye kodi mbaka nyakoronga jwang'. Wawinje ni parang'o kotenore kod weche gi mwai koni odhiambo makawuono. Kawang'iyo moko kuom jogo ma osendikonwa ka Jamtaura Awasi wacho ni watching live from Awasi border, kendo wacho ni timo mos makende ne familia mane owito jogi masira manotimore e gwenge mag Nyando. Polo Gango mar Gemoriri wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya kendo chopone yo makare. Jadolo no joga mar adier tabu kosiyo maro uyo manaya wacho ni jadolo no matimo timo gi rawera chao joge. Polo Kuto mara Karombe School wacho ni kwedo sana wach jadolo ma otimo timno
erokamano ahinya Polo Tini Nyakwar Penina Ramogi ler Oyugis Mwamba Dala oneno Ramogi gin gi baba ne Gilbert onjira bende ka Jackton Odolwa Odando Wudimbo Nyamonye wacho ni atimo mos ne familia mag joma owito jogi masira makoch mar apaya ma otimore apaya ma Kisumu kod Nairobi. Mos ahinya ne jowadwa moyudo masira kod joma owito jogi wacho ni derepe mondo bed motang' e kinde ma gidhi nyime kod chwalo jo magiting'o mano Pastor George mar Holy Jesus Fellowship ema kwayo derepe mondo miyo bedie joma hore kata kopone gidwane gichopi wacho ni ber ka idhi mos tichopo ka ngima molo kikasori tiyudo chandruok. Fred Abura Mikindani Mombasa wacho ni awuoro ka udi mane oger motegno gi cement machon imuko Changamwe Kenya wakani akia gima timore kaso chieng' japap nyadiel man uda lego bende wacho ni noweyo makare kendo moranye gi weche manyien mag Ramogi TV. No otema Steve Ndege Steve wacho ni jipo odhine derepe matiyo kod ndara gibed negi kagitang' kendo giwe dhi gi haraka gitem mondo gidhi mos kendo gitao ganda nyaka chop kuonde magidhiye. Kaito Faith Mzomo kantiere Malindi owacho kacha ni miyo jadolo chai to okrach lakini kare koro jadolo dhi omadh chai Eliach Jo Kristus kar mondo mi jadolo tim makamae gimoro timore jo batni sama gimoro timore kama ikao jadolo iketo kanyachiel ma ok en gima owinjore. Miyo koro wacho ni kudni achiel ema dhi tori ngoduto miyo jadolo ni otimo tim ok owinjore kendo eno ka wuod nyago par wacho ni jo kaune hatua mar chik wacho ni dak no dhi otemie kata e ute mamoko makoyugi gi jok mowinjore mantie gi higa mowinjore kar temo gi nyathi matin. Origo Junior to wacho kayo ni owuoro kaka jadolo no timo nyathi no tim maranjao. Kaito Kevin Oruto to wacho ni weche gi manyien entiere kodwa kata kamano ni Kenya Tech kata pesa county sani onge monjo menitere counties kaka chike mapacho ka wacho ni en gima nyiso kaka jini hali marach. Benta Charles wacho ni gani ochakore marach ahinya en wach tho mapile ka pile otiyo mos makene jogo moyudo ajali lit sana karo Nyasaye omi jogo modong chang mapiyo yo mochwere omi jogo mowito ngimagi. Kae taeno bende ote ma Samuel Nyakwaro Lweny kantie siri ma wacho ni weche gichopo ne yo makare. Simon Ongwe wacho ni Kisumu weche gichopo yo makare mos makene anyuola jok manowito ngimagi e masira mar apaya ma ya Kisumu kadhi Nairobi lakini awuoro joma pod yudo teko mar kao gik jogo mowito ngimagi pod gichoko chele manopukore e ndara. Judgbat Wach no bende omako dho joma ng'eny samoro timore kaluwore kod kit kech ma samoro be nitiere alwora mayudo ka samoro ng'ato weyo neno kata winjo malit ni ng'at moyudo lit to koro en odhi mondo kaw gima opukore kata gima oyudo nono. Moso ukanyo Ogina Koko wacho ni kaluwore kod gik matimore Kenya ka walamuru mana Nyasaye piny orumo. Mano Ogina Koko presidential candidate 2042 kasto Kevin Omondi Ala Township wacho ni Oimore amor kako kelo weche manyien awuoro masiche mag apaya timna mos ne familia mowito jogi e kinde ne ma masirano notimore. Kasto architecture Asio wacho ni mos na Lydia mos ahinya ne jogo manoyudo ajali awuoro wach jadolo no Ramogi to lernwa kendo wamor kode. Oyo matinya kwa mgajwangi Injinia Lazaro Kanyambo kodhum kacha kata kamanang na kao mondiko gidholuo cha wacho ni rambi mare ochop ne familia mowito joge giduto e masira mara apaya. Oyo matinya kwa mgajwangi chendo eno Oimore omiyo med chwalo nwa pachi wago kodi mbaka winje titi parango kutendre kod weche gi ma eno Oimore kidhi mabor. Oduogo bang' thuolo machuok. Majina ni Edward Shihalo, natoka sehemu za Tarbo, Mwamba. Nafanya kazi Konza City. Ni hii mara ya kwanza ndio nilipata kushinda. Bado sijatosheka. Siri ya kushinda ni kucheza zaidi. Kule nyumbani niko na ujenzi na pia niko na watoto wa shule.
na wasaidie pia upande wa school fees. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Riuriko dwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e gwenge Makuria East dwaro mondo mi piny owacho obi kod yore mag tieko kuo mar jamni ma giwacho ni thiro dongruok e gwengego. Gidwaro bende mondo piny owacho okonygi yudo jamgi ma osebed ka ikwalo. Jafwambo marwa George Juma ntiere kod ler koa e kaunti ya Migori. Kuo mar jamni pod en midhiero ma opwego Makuria e kaunti ma Migori. Ok osebedo mana kuo mag jamni kende, to bende moko moganda e gwego Makuria soweto ngimagi e kinde ma gitemo kedo kod jokuogigo mag dhok. Nyaka sani da gwego Makuria East wach ni kinde mar higa achiel mokalo giselalo dhok maromo 120. From the last year mpaka saa hii we are asking for more than 120 kettles na mbuzi na ng'ombe na makondo hatuhesabu. 24 hours tupewa hao ng'ombe. Pia sisi tunataka kupeleka watoto shule, tunataka kusomesha. Kajana mwezi wa 9 ng'ombe zetu zilibiwa ng'ombe 44 na mtu kuuliwa. Hadi wa leo huu ng'ombe hizo hazijaweza kurejeshwa. Jodak Makuria isi koro se apisas magarite kwe kuom rem etiko kuo mag jamni gwengego ka giwacho ni moko ma pisas magarite kwe koro se thiro okenge mar kedo kod kuogo mag jamni. Tukitaka kufata ng'ombe zetu huku tunawekewa kiswahili nyingi na watu wetu kutoka Ng'ata. Siku hiyo tulipoibiwa ng'ombe zetu tulipiga ripoti kwa serikali as to wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live lakini hawakuweza kutusaidia. Tumekaa mikutano miwili. Mkutano wa kwanza tarehe 12 mwezi wa 9 2003 kijana akauawa na ng'ombe wakaenda, tujarudishio hao ng'ombe. Then tarehe 19 ng'ombe wamechukuliwa karibu na kituo cha polisi. Hao ng'ombe wako kwa serikali tungeomba irudishe hao ng'ombe. MC Manti Marues Kalebu Ambura wajtie seche moko mapisas magarite kwe ok wacha dieri kwan mag jamni mokwal gino bende koro jimbo koko e gwengego. Wizi wa ng'ombe unatokea kwa sababu Wakuria na Kalenjin wanashutumiana kwa mashamba na wakora wanaingilia hapo katikati, wanaanza wizi wa ng'ombe. Wanapoibiwa upande wa Kuria kuna kuongeza, wanapoibiwa upande wa Kalenjin wanaongeza idadi kubwa sana. Jodagi Makuria wachne kuo mag jamni osethiro chendogo mag dongruok e gwengego Makuria ka bende gimedo ni kuo bende osekelo sigu e kindgi kod jirendegi mawuok e kaunti no ma Narok. Hii imekuwa Kiswahili ambao inakuwa inachurudia rudia. Ng'ombe sikienda huko asirudishwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua mara moja, maana hizo ng'ombe ndio tunatumia kwa kulima. Jodak Makuria East dwaro mondo koro piny owacho obi kod okenge mag tiko kuo mag jamni makinde ka kinde makoro sewe kod lal mathoth ma oting'o nek mag nyithindgi.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawang'io motende kod weche mana mag maundu ene. Jo maundu ma ichich ni gin jokuo jamni onego ng'ato achiel e gwenge mag Morijo e Samburu North e kinde mane gitimo monj e gweng'no kinyi ma kawuono. Komanda mar obila makono David Wambua oyango nek makamano e kinde ma jopiny sao sirikal kuom rem keto kenge mag thiro monj masani medore e kaunti ma Samburu. Kata obedo ni kwe ne chal mane ochako dok e wang'e kaunti ma Samburu bang' piny owacho yawa pedha mar kedo kod jo maundu manyayo kuo jamni kendo chwe nego oganda. Timno chal kama ochako much kendo bang' jokuo jamni nego ng'ato achiel e gweng' ma Morijo, Samburu North okinyi ma kawuono. Kora leo alioa tena mwingine ukishunga ng'ombe yangu alikuwa anataka kutuibia. Kwa hivyo hii wakora umezidi sana. Na angewezekana serikali ambaye ya juu sana atuangalie kwa sababu wameharibu maisha ya watu. Jotelo makono kaloso e kinde ik mar obila ma kicha mancha jokuo jamni onego juma mokalo. Gisiamo wang' serikal kuom remo tieko chuth kuo jamni mamayo gi kwe kendo rochonge ma jodak manyandwat maro marokak. Kama leo tukiendelea kusika ndugu yetu mwenye alikuwa mfanyikazi wa hii community, tukiendelea na masisi tulikuwa tunasikia tena risasi. Roso rais, kwa niaba ya wafanyikazi wa hii community tunaomba utusaidie kwa utuwekwe usalama. Jotelo go koro dwaro mondo jatend piny William Ruto owuog oko kendo nyis chiwruok mar piny owacho e tieko jo maundu kokalo e timo pedha ne joma ni kod bunde tok chik ma ichich ni nyayo timbe maundu kod kuo jamni. Mr. President, you don't have to wait any further. You need to take an action. Don't suggest to us that you are less powerful than a bandit. Don't suggest to us that you are less armed than a bandit. President William Samuel Arap Ruto, can you calm down? We are now not having them for the last 2 or 3 years. What we are saying here, Kenya human rights must come down to Samburu County. Come and document all the human rights abuses, all the constitutional rights that we are not having, so that we are going to ask for compensation. Tuko tunasika tukasikia mlio wa risasi tena. Tukajaribu kukimbia kabisa na hawa watangazaji wa habari. So aki tunakuomba tu tafadhali rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, tunaomba tu utusaidie tukue tuna amani. Katamana ikinde ik mar obila no makicha. Muoch mar bunde nyo winjore e bunge manitie e alwora no. Kanyo chuno bila dek manyo yuare lian no mondo chiwarita ni ji mamoko manyo chopo e liel. Ranyisi ni timbe mag maundu pok orumo e alwora no. George Bati, Ramogi TV. Gikone to buge CBC manyocha oyudi e bungu ma Kaptagat e kaunti ma Baringo chwali e kaunti mano winjo gidhie mano kaunti ma Nyamira. Director mar somo e kaunti ma Nyamira Joshua Kaga kaneloso bang' yango buge go kaka mane winjo chwale sikunde manie kaunti no okone gi yudo buge duto e carton kata box 554 kaka ne winjo chwal negi. Kata kamano jopuonj mawuok Nyamira ko piny owacho mondo mi olo lai makare mar chwalo buge skul ka skul mondo bagni makamage kik bedie ndalo mabiro. Zile vitabu zetu ambazo zilikuwa zimepotea na zikawa zimetupwa huko msituni huko Kaptagat tarehe 20 asubuhi. Siku ya Jumamosi tuliweza kuzipokea zote na zilikuwa carton 540 zote tuliweza kuzipokea hapa Nyamira, na leo tuko na hafla kubwa ambayo tutasisabaza kwa mashule kwa walimu wetu wakuu ili zifikie mashule yetu. I want to urge the government to ensure that these books are brought direct to schools instead of taking them round until we get them from the forest. Let the books be delivered direct to schools. En fungruok ni jopuonjre ma kwan gi romo 500 mawuok e familia ma yuto gene piny e gwenge mag Kowili e ward ma Kochie kar chung'uru bura marangwe bang' riwruok moro mar kor gweng' chiwonegi omenda maromo milion 3.3 mar jolo sombgi e sikunde kod kuonde tiegruok mopogore opogore magisome. Riwruogno mong'ere kaka Kowili Education Recovery nochulo omenda ne jopuonjre mantiere e sikunde mag sekondari ahinya to mago mane pod okwamo pacho kendo pok odonjo e klas 9 kaluwore gi nok mar school fees. Jopuonjre masomo e mbalariany kod kuonde tiegruok moko bende noyudo kony makamano. Telo mar riwruogno wacho ni chenrono gibiro dhi godo nyime higa ka higa mar medo chopo ir jopuonjre mathoth kaka yor ting'o malo rang'iny mag somo e gweng' ma Kowili.
Kawuono wapogo chek ne nyithindwa, kendo kawuono wapogo chek maromo $3,30,000 ne nyithindo man gi nidi 516 mawuok ei Kowili. Kowili community ema oloso Central Kochia location. Omiyo agero kamano ne stakeholders ma Kowili mano neno ni obed gi program mar puonjo nyithindo. Kendo sani watero nyithindo 516 mwa support manidi manie secondary, university kod colleges. Omiyo namor ka jo Kowili oriwore mondo gine ni nyithindo gi odhi sikul. En adieri ni kata puothe mwapuro samoro ok tim maber. An gi nyithindo 2. Achiel no moro ne ni anding'o e form 2 gi konya gi megi chulo na fee. Chan gi nyithindo 3 e secondary school, jogo konya maber, machiel to gikaw ma gidhi chulo na chula nyaka chieng' motiek form 4. To koro modonge bende gi promise ni gibiro konya every year, giyudo na matin ka koro giyudo na mondo ayud konyruok. Migawo mochung'ne weche mag jotich kod rito joma ng'aw e pacho ka oyango mbui ma koro ibiro tigo de timo ndikruok ne rawere ma pod onge tije pacho ka kembe mandiko ji bende koro winjo kete mbuino thuolo mag tije magintiere go. Ma en achiel kuom yore ma piny owacho chano tiyo godo e manyo ne rowere thuolo mag tije pacho ka kod pinje maoko. Jagoro mongere migawo no Shadrack Mwadime oyango thuolo mantiere mag tije e pinje mopogore opogore magichano chwale rawere. Lai moriere mar timo ndikruok nie mbui mar migawo mochung'ne jotije kod rito joma ng'aw. All unemployed persons are required to register their skills data on the National Skills Inventory. In this regard, the State Department for Internal Security and National Administration shall play a critical role in mobilizing the youth to register their skills on the system. All employers in the public and private sectors are required to submit their annual employment returns by 29th of February 2024 to the National Employment Authority. In addition, they are required to continuously submit their job orders and job opportunities. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusoma. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content.
mochung' ne weche mag tuke nobago romo ne tende uruoge matayo tuke mopogore opogore pacho ka romo manobagi e bomani ma Nairobi. Kano wero mono jatend migao mar weche tuke Babu na Mwamba nolero ni weche mag tuke nyaka jiw motegno kamano e yo makende manyalo ywa omenda kowuok e migao mochung' ne weche omenda kaachiel gi kembe. Romo ma kawuono bende norango kenge ma migao mar weche mag tuke osegoyo e tayo weche mag tuke ka riwruoge bende omi thuolo mar twak e midhiero kaachiel kod okenge ma gin godo mondo mi ochier motegno weche mag tuke mathurka kwayo koro imedo chwal ni migaono mondo mi odhi nyime gi siro weche mag tuke pacho ka. Higani Kenya biro yuore tuke mag Olympics piny mar France, tuke mag All Africa Games, tuke adhula mag manyo tiko mag tugo, tuke pinje duto e kind mamoko. We made a commitment in that forum that we wanted sports in this country to be taken seriously. In fact, we said we wanted sports to be an industry just like any other industry. If we want sports to be taken seriously, we want Treasury, when they are calculating budgetary allocation to various segments of government, to treat sports as a serious industry that deserves funding in equal measure as other segments of government. And I want to thank you that indeed, for these 15 months, we have traveled together. I want to thank you for the support you have offered my office and the ministry. We have achieved some incredible feats together in these 15 months. And today, we wanted to call you here to look back and then project to the future. Kenya biro rakore gi tim mar Oman e tielo mar quarter finals e tuke mag pinje duto mag hockey madhi nyime piny mar Oman. Bangla tim mar Australia gonda biro kuma ng'wen e tukgi mogik mar pool C. Ludiali Ivanolo ne Kenya gonde adek e dakika mar 8 kod 28 ka jatugo machielo Wabwire Dunston bende noloyo gonde adek e dakika mar 19 gi 22. Masambu Bethuel nomedo Kenya gole dakika mar 18. Kenya notieko thuolo mar 2 e pool mar C gi points mar 6. Nigeria otieko thuolo mogik e pool A ka tim mar Egypt otieko thuolo mokwongo e pool B gi points 9. منتخب كينيا ولكن ما يحسب للمنتخب للدقائق الأخيرة من عمر المباراة كانت هناك هفوات دفاعية لدى لاعبو منتخب كيس. النتيجة بشكل عام مباراة رائعة قدمها الفريق الكيني. Jaloch mokalo Banda School mawuok e kaunti ma Nairobi noloyo kidieny mar nyithindo manyiri ma higni piny 14 e tuke mag piem mag ndigni ma Silver Jubilee Edition mitiyo godo e choko omenda mar rito alwora. Banda School notieko thuolo mokwongo e kilomita 15 gi saa 1 gi dakika 28 dakika 16 mbele Hillcrest Preparatory School manotieko thuolo mar 2 e tukego manobagi school mar Peponi School mayudre Ruiru. St. Andrew Turi mawuok Molo noloyo kidieny mar jotugo ma higni piny 14 ka Kenton College noloyo kidieny mar jotugo ma higni tire piny 12. Tuke ma higani noyo jotugo maromo 700 ka kuom higni 25 ma tukego osebagi omenda maromo milion 60 osechoki. Finally. Checkpoint 7, let's go. Checkpoint 4. David Mambo nobedo jaloch gi points 72 e tuke mag Januar mag golf manobagi alap Makarin Golf and Country Club. Wad Kilban notieko e thuolo mar 2 points 2 tok jaloch. Jotugo mpogore opogore nodhi dala gi meche kidienje 13 manotugi. Ricky Kianga nobedo jaloch e Division A gi points 21 kidieny mar The Best First 9 nokawo gi jotugo Ali Mohamed. Jatugo Ali Mohamed manoyudo points 35 kiluwe kod Joe Muigai manoyudo points 36. Kidieny mar nyithindo nokawo gi jatugo Tyler Bellion gi points 74 ka komachielo jatugo Henry Maina nobedo jaloch e kidieny mar jomadongo.
Kodonje tuke mag laro kombe mar pinje Afrika kata AFCON, tim mar DR Congo kaachiel kod Guinea odonjo e tielo